orak mar jopuonj JSS kae kang'iyo on the ground kaka situation chal inya yudo ni in a staff of JSS teachers makata watch kata ni 5 staff yudo ni 3 to 4 of them near internship achiel kende mondiki in permanent basis, permanent and pensionable basis. Koro wan mondi kaka jopuonj an kiwacho adieri en gimoro ma confuse wa nikech koro wakia nikech kane watiegore mbalariany ne chopo kono ichopo third year tidhi timo miluongo ni teaching practice ma other profession luongo ni internship kata attachment. Koro kan wasetimo mano kendo koro isetieko ba TSC otiegi momi certificate ni ma ilony iromo bedo japuonj ichaki yudo ni indiki kendo internship. Koro ok wa understand gani to internship ni koro wachak wasomo kendo to waseyudo all gim papers te koso watime nango to lakini entie kendo ng'eny jopuonj staff mag JSS only 1% ema permanent and pensionable 99% gin under internship kendo mano is a challenge kabisa kamano nyalo bedo ni mano bende gimoro ma timore sikunde mamoko nikech komachadiri ywak ma jopuonj nitiere godo en ni mondo ondik gi e tich moro ma ongirore kae wacho ni nitiere kaka japuonj mano mar primary japuonj mar secondary idwaro rak moro makata nyalo rito jogi kama gidake kaka gidak engima gi bende kama gintiere karka to koro sikul mag jigiwegi jopuonj bedo ni ichulo kigin mana kama gintiere karkacha to poni somo mar JSS idarange mondo mione ane kata sekta mar sirkal bende oting'ore malo mondo chope rang'iny mag jigiwegi jogi nego bende tema nikech wana ka jonyuol mathoth dhi wacho kaka Morino Kal wacho ni ero agolo nyathina e public atere e private to ponono kata Morin bende japuonj en bende onge trust mare kod ang'o public sector ka nigi JSS e primary school okele secondary kama gin gi JSS mano moting'o kanyo grade 7 grade 8 nyaka grade 9 gidhi time yo machal nade ineno rak mantie ka ok en rak moro ma japuonj